Moko kuom jood bura owuok oko ma jiwo apisas mag okwach kich mondo otim mapiyo e nonro mar ute thieth kod jogo mawachore ni koto okumba mar thieth manyien mar SHA. Ka giloso e skund primar ma Gituburi mayudore Mbeere North e kaunti ma Embu, giwacho ni ok en ranyisi makare ka moko kuom oganda kwalo omenda makonyo jotuo. Bende gimedo ni mano en achiel kuom yore mag rocho tend jatend piny William Ruto. Gidwaro ni obila kod apisas mag okwach kich mondo okaw okang' mager mar mako jogo eko michich godo ni timo timbe makamago. Kuna kesi inaendelea ya kufuchwa kwa pesa ambazo zimetolewa na SHA kuweza kusaidia au wananchi wapate matibabu, wapate dawa kule, wapate reagents ya lab na mambo mengine ya matibabu. Madam DS wetu, tunakuuliza kwa unyenyekevu. Pengine mtu atasema mimi si jukumu langu la ku oversight county, na ni ukweli sita oversight county, lakini ile vitu inahusu wananchi. Kwanza zile za afya, za SHA. Rais anatusiwa kila kote akiambiwa kwamba SHA haifanyi kazi. Na kama SHA inafanya kazi na pesa imefika, alafu wale wafanyikazi wa county wanakuja kufuja. Tunataka kuwauliza mkamilishe hiyo investigation na tunataka kuona hatua ikichukuliwa. Ilisemekana hiyo pesa itumie kwa hiyo health center, to develop the health center, to buy the equipment that are not there, to buy the medicine so that we can be able to improve the medical care of our citizens within that health center. Lakini tumesikia hapa Uasin Gishu ati pesa inatoka SHA inakuja kwa facility alafu inapelekwa reverse inarudishwa kwa county government. Watu waende wakule. Hiyo hatuwezi kubali. And we are going to, nilisema unaweza kula kitu ingine lakini usikule pesa ya wagonjwa.